Ka odhi e gwenge mag Nyakach, jodak e gweng' ma Urudi mayudore e ward ma North Nyakach, sub-county ma Nyakach, county ma Kisumu, dwaro ni ojiw arita kwe kaka yor kedo kod maundu ma kinde ka kinde mabende koro go tach e alworano. Jodak wacho ni weche kuo kamoting'o turo dhoudi gotieno kata godiochieng', kwalo dukni kod monjo johala kinde ka kinde osemedore, ka koro wachno miyo weche ohala ong'ikre kendo jodak koro dak gi luoro. Gidwa ni piny owacho ojiw arita mapiyo kendo gero tesend obila ma odundo Urudi. Mano bende kaluwore tesend obila mayudore Katito en mano mani mabor kata ochwalore. Giyango ni gero tesend obila kanyo dhi konyo apis ruoth margi kedo kod maundu e gwengego. Yote ni kunoma. Ni fisi. Ikwalo udi idonje ot tikawo gik monindo kaka mattresses dhi gik ot kiweya weya ma ok ngenga morito to kiyudi. Mano e gima chanowa kabisa. Kaber to nonego wakumi oket motegno mi kata kadhi budho mag otieno gie to ka waduogo to ka utewa ni kare. Koro arita kwe ma Urudi kae ok ober ahinya. Wabedo ga gi ng'ikni kwaseyudo gikwa moko matindo samoro kichopo yoti mayi. Koro arita kwe to ok ber, kunyalo konyowa sirikal mondo okonywa. Chichwa ni bok ber. En chiro ma samoro koth ochwe kamiuse onge to taya be samoro onge, taya manoketwa ni tinde ng'adore. Koro wan matek unyalo konyowa jo sirikal to konywa mondo losnwa chichwa ma Urudi ni. Kae wadwaro ni mondo kaber to kel gimoro ni vigilante nikech police station ni Katito. To police station man Katito ni waneno ka obor ok onyal konyo. Kel vigilante kaka man Katito cha mondo o assist nwa security makane nikech security makane waneno ka koro odwa dhi ahinya.